Odhiambo machielo nyako Ramogi arwakni machiegni mar yudo weche manyien mag rameny piny odiechieng' mar wuok tich kawuono. En odiechieng' mar tarik 30 dwe mar 5 2022 ma bende gik mopogore opogore dhi nyime e yo makare. Ka wang'iyo odiechieng' mar 2 duol mochung'ne weche mag yiero kod kiewo e pacho ka IEBC odhi nyime kod goyo kogno kendo puodho moko kuom jochung' madhi laro kom jatend piny Kenya kata manyiso ni gigeno mar laro kom jatend piny Kenya yiero ma tarik 9 dwe mar 8. Bende ogai mar Azimio la Umoja One Kenya Raila Odinga odhi e gwenge makadho Adnam Chumbi ahinya to e kar chung' od bura mar Abai kama jaod bura makono Kamoti ni ko bang' yudo masira makoch mar apaya odiechieng' manyoro. Nyako Ramogi magi to kod mamoko mathoth arwakni machiegni bed kod chakruok nyaka giko mar weche wa manyien. Mokwongo weche ma wamiyo pek. Jalar kom jatend piny Kenya Walter Mong'are opuodhi ne dhi e piemno ka George Wajakoya ogeng'ne. Duol mar IEBC dhi nyime gi puodho jalar kombe mopogore opogore mag siasa. Yeye ndio ambaye ametupa sauti za kuzungumza mbele za wanaume. Zamani ilikuwa watu hawawezi mambo kama hayo. Jaod bura mar Abai William Kamoti oiki bang' nyowito ngimane e masira mar apaya. Arwakni machiegni nyako Ramogi mar yudo weche manyien adimba kokalo e Ramogi TV. Nyinga en George Bati. Kuom thuloni duto jaloko marwa iluongo ni Elizabeth Otieno. Bende par ni biro tudri kodwa e line mar SMS ma en 3-600 ka imiyowa pachi ka otende gi weche manyien ma wakelo ni. Mano tielo mokwongo. Tielo mar 2 wadhi bedo gi jatelo ma bende wuok e weche kata ka KUPS motende gi weche mag ng'iyo kaka iketo jopuonjre chenro mopogore opogore mag tiegruok mag DGR mondo gikaw ka gidhi kuonde tiegruok kaachiel kod mbalariany. Mano kik bai en tielo mar 2 mar weche wa manyien mag rameny piny. Ka wachako oyudi chenro mar puodho jolar kom jatend piny Kenya ne odonjo odiechienge mar 2 kawuono e kar romo ma Bomas of Kenya kama jachung' mar Umoja Summit Party Walter Mong'are ne opuodhi ne dhi laro kom mar jatend piny Kenya. Mong'are ne yudo puoth makamano ka jachung' mar Roots Party George Wajakoya to ne ominya ka tarik 2 mar chopo kare dwaro mag IEBC. Jakom mar IEBC Wafula Chebukati opuodho chenro no ma osebedo kadhi nyime ka okoni en mano maratiro. Okoni jogo mane kod ywak nigi thuolo mar chwalo apil. We want to confirm that we have complied with the checklist. And based on that, the commission will issue, I as the returning officer for presidential election will issue a certificate, which will now enable you to start your campaigns from today. Yes. And, we shall receive your money, the check, and we will issue it an official receipt. Kapolwan mane mago madhi nyime Bomas of Kenya ni jachung' mar duond bura mar Usawa kwa wote e ng'we laro kom jatend piny Kenya Mwangi wa Iria ne obago ng'anyo ko mar kar romo ma Bomas of Kenya ka okwedo kang' mar duol mar IEBC we oko ma ok okete nying listi mar kata ok oket nyinge listi mar jogo ma ipuodho ne laro komno. Wairia ne otam donjo e kar romo ma Bomas of Kenya kama chenro mar puodho jochung' dhi e nyime. En owuon owacho ni di bed ni nitie mibadhi moko manitie mondo mi lor ne oko.
What is so surprising is that the names which had actually been omitted there before were actually put now in the schedule yesterday. I only learned through social media. Na mimi lazima niwe kwa hiyo ballot. Wapende wasipende. Lazima niwe kwa hiyo ballot wapende wasipende. Hiyo ndio sauti ya Wakenya. Yes. Na kama sitakuweko haitafanyika. Nimerudia. No idea, no election. Yes. Kama sitakuweko haitafanyika. Ramogi kawa medo sudo gi weche ma opogore kor wang'iyo mago motenre gi weche mag tuoche kata ngima mag oganda. Kamoro ni yedhe mag thiedho tuo mar kansa manengogi romo siling milion 4.6 wachore ni ne okwal kowuok e kar thieth maduong' ma Kenyatta. Riwruok mag governors kokalo kuom jakom komiti mar weche mag thieth Peter Nyang'nyong'o koro dwaro mondo piny owacho kaw okang' mar kum ne jogo ma itudo kod kuo makamano. Ripota marwa Judith Omondi miyo waler mathoth ewi wachno. Riwruok mar governors e pacho kae oyango ni yedhe mag thiedho tuo mar kansa manengogi okalo milion 4.6 ne okwale kar thieth maduong' ma Kenyatta. Gavana ma Kisumo Peter Nyang'nyong'o mane loso e lo riwruogno wacho ni jotuo mathoth oseinyore kaluwore ni thothgi ithoro thiedhe kar thieth ma Kenyatta. On massive theft of cancer drugs of over 4.6 million Kenyan shillings at our premier National Teaching and Referral Hospital, Kenyatta National Hospital. The culprits have not been punished. Our patients have actually been talking about sometimes the wrong drug being used or drug stockouts. Riwruogno wacho ni kuo makamano ni thoth e kar thiedho jotuo manigi nyalo mar chulo nengo mamalo mar thieth motisi ni private wing kod mar jotuo moheore ICU. Yedhe bende giyango ni kwalo kowuok e kar chiwo yedhe ne jotuo kadhi e ute uso yedhe mag ji giwegi. Jotuo mayudore e ute jotuo moheore ICU osebed kimiyo yedhe ma ok owinjore kodgi nikech yedhe mowinjo migi onge. We therefore call upon the Minister of Health to do the following. Establish systems to curb the theft immediately. Enhance systems to enable end-to-end visibility of the use of all drugs in the hospital. This is very easy by making sure that the transmission is governed electronically, so that when drugs leave the pharmacies to the wards, it is something that can be followed without any human error. Riwruogno koni lakteche magod thiedho kansa ma Kenyatta okosekawne okang' mar kum kata bang' tamo jotuo mag kansa yudo thieth mowinjore. Begin with the management of the cancer units at Kenyatta National Hospital. Those who manage the cancer unit at Kenyatta National Hospital, because if anybody under them is involved in such travesties, they will take action. But if they themselves are involved, they need to completely sever. Edhiro chenro mag thieth e counties ma pachoka gikwayo piny owacho mondo chwal omenda ne tend counties go ka giwacho ni jopiny yudo pek mokalo e yudo thieth e ute thieth mag piny owacho kaluwore gi yedhe maonge kuro. We implore the National Treasury to transfer 39.9 billion Kenyan shillings owed to counties without undue delay and undeducted as articulated in the County Government's Additional Allocations Act 2022 to ensure that counties implement their budgets and plans accordingly. Judith Omondi, Ramogi TV, Nairobi. Jalar Comten piny Kenya gotiko mar Kenya Kwanza William Ruto kod kweth mar Kenya Kwanza nogoyo tach e kaunti ma Kajiado kama ne gichopo e goyo mbaka gi oganda modak e kaunti no ka gigeto chiko itgi ne dwaro ma oganda jo kaunti no nigodo. Ruto tiyo kod thuolo no e sero ombulu kendo sundo jo Kajiado mondo mi obiogone ombulu e yiero mabiro. Lydia Okeyo nigi lerno. Jodak ma Kajiado norwako jatend kweth mar Kenya Kwanza William Ruto kod lange gwengego kama ne gichopo e goyo mbaka kendo chiwo singo gi ne jo Kajiado pono ni giyombo e yiero madwe maraboro. Jo ohala mopogore opogore no bedo ko thuolo mar pedho dwaro magin-go ne kweth no mar Kenya Kwanza ka geno magin-go en ni biro dewo wangi kendo ket timo ohala obed mayot bang' yiero madwe maraboro. Kuna shida kwa sababu hakuna maderisi. Na utaweza kupata pahali ambayo mama ameng'ana kufungua duka kidogo aweke mashini yake, lakini bado kuna shida hapo. Lakini tukipata hizi coolers itafanya maziwa
itaanza hata kutoa ile yogurt na hata ile maziwa mala ambayo haina chochote. Naibu wa rais, tukisomeza watoto, mtu hata akimaliza university unashindwa unapeleka huyu mtoto wako wapi? Anakufuata kwa soko, anaenda kuwa beba pale. Kwa hivyo tuko na shida someza wale wako nyuma, anakuuliza mami, kama wangu ananiuliza saa hii, mami, naweka bidii hivi, nikute tu tukakae kwa soko. Tunaomba hii serikali yetu ikiingia, hawa wananchi wa Kajiado wale ambao wana own allotment letters kwa towns wasaidiwe wote wapate title deeds ili wapate security nzuri ya plot zao. Ruto manoten kod jokanyono mag riwruogno mar Kenya Kwanza kama oting'o jalupne Rigathi Gachagua, Musalia Mudavadi, Moses Wetangula kod gavana wa Machakos Alfred Mutua nosingo kelo lokruok kendo singo timo gigo ma jodak ma Kajiado no pedhe nyime. Ponono ni okao piny owacho ma pachoka e yiero mabiro. Mimi nataka niwahakikishie ya kwamba yale mambo yote mmesema hapa tutayaweka katika mkataba ambayo tutaweka sahihi na watu wa Kajiado kwamba tarehe 10 tukianza implementation kwa mapenzi ya Mungu, tunajua pale Kajiado tunaanza na jambo hili, ikifuatwa na hili, ikifuatwa na hili, vile tumekubaliana na nyinyi. Candidate wetu ambaye anapeperusha bendera ni William Samoei Ruto. Na tunahitaji governors wa Kenya Kwanza, tunahitaji wajumbe wa Kenya Kwanza, tunahitaji MCAs wa Kenya Kwanza. Jodak ma Kajiado bende no yuago nok mar omenda mag chako helni mage ka jotend Kenya Kwanza no singo keto yot mar yudo omenda go ka giyudo telo ma pachoka ka bende gimedo ni gin ma gin kod paro mabeyo mag bero ngima oganda jo Kenya. Sisi tumekuja na revolutionary thinking and change for our country ya kuanzia chini kuleta watu juu. Kwa hivyo nawaomba tarehe 9 kina mama, wazee, vijana tuungane pamoja kwa kishindo ili tuchague William Samoei Ruto. There is no right or wrong. These are suggestions, these are ideas, and we need a hybrid of all the ideas so that we can get the correct diagnosis and the correct solution for the challenges we face as a nation. Sinamna hiyo. Lydia Okeyo, Ramogi TV. Kaporuan mani weche motende koda telo mapachoka ni jatend piny Kenya Uhuru Kenyatta kod nyawadgi ma Sierra Leone Julius Maada oketo kokgi e winjruok moko abiriyo. Jotelo ariyogo oketo winjruok makamano e romo margi mane otimore e kar jot mar jatend piny mani buore Nairobi. Jatend Sierra Leone ne omolo e pachoka e limbe mare mar ndalo abich kendo lalruok mare gi jatend piny Kenya Uhuru Kenyatta e kelo winjruok makamago. Winjruogego oriwo koda ka winjruok mar ohala e kind pinje ariyogo, winjruok mar weche mag kedo ne ratich kit chwech, mano mar rango dongruok mar siasa e kind mamoko. Jatend Sierra Leone biro bedo wendo modhial e nyasi mar Madaraka chieng' tich adek mar dwe mar tarik 1 dwe mar 6 higani. Ramogi kawa medo sure ni jatend ODM Raila Odinga ne oyuoro e ik mar mosenindo jaod bura mar Bai William Kamuti. Raila ochwalo ote mag lit kod kuyo mage mag jatend Kenya Uhuru Kenyatta kod jatend duond bura mar Wiper Kalonzo Musyoka kaluwore gi tho mar jatelono manyo yudo masira mar apaya. Opuoyo mosenindo Kamuti kaka jago mane ochiwore motegno ne tiyo ne jopiny. Oganda marabai kod welo mamoko mane ochopo e ik mar mosenindo jaod bura William Kamuti onyiso kuyo margi kaluwore kod tho mapoya mar jatelono e masira mar apaya mabende ong'ado lek mare mar dok siro kome e yiero ma dwe mar 8. Tumepoteza kiongozi shupavu. Nafikiri sifa zilizozungumzwa hapa kuhusu Kamuti, sisi ambao tunamjua hakuna hata moja ambayo hailingani na vile alivyoishi. Nataka niwapatie familia rambi na pole kwa niaba yangu na niaba ya serikali ya Mombasa na watu wa Mombasa. Konyiso kuyo mare, ogai mar Azimio la Umoja One Kenya Raila Odinga
oyango Kamoti kaka ja ODM manochiwore kendo jatelo motegno mayande osebedo ka kedo ne lokruok manyalo konyo oganda. Tumekuja na majonzi. Manake jana ni kama mchezo tu. Jamaa mmoja wangu anatuma mimi SMS kusema ati mbunge wa Rabai, lakini akasema jina tofauti, amefariki. Sikuamini, baadaye nikampiga simu akaniambia mimi ni Kamoti. Sikuamini. Lakini vile yule jamaa amesema, wiki mbili iliyopita tulikuwa na Kamoti Nairobi, tukaongea juu ya mambo ya Kilifi huko, pamoja na Hassan Joho, Junet, Senator Mazayo. Raila mabende ne ochwalo ote mar kuyo mar jatend piny Uhuru Kenyatta kod jatend duond bura mar Wiper Kalonzo Musyoka onyiso oganda makadho Adnam Chumbi mondo mi osum kit telo mar ma osenindo Kamoti mar kwe kod ratiro. Kamoti alikuwa ni kama ndugu yangu mdogo, lakini mtu ambaye yenye busara, yenye akili mingi zaidi. Yeye kila mara amekuwa mshauri wetu. Nilileta risala ya rambirambi kwa ya watu wawili. Kwanza, Rais Uhuru Muigai Kenyatta. Pili, Mheshimiwa Kalonzo Musyoka. Ringre mosenindo Kamoti ne okane kariweo mare mogik dakika manok kende bang' alam mar sa 10 odhiambo kaluwore gi chike mag din jo-Islam. Jowuoth maromo 14 ne otony e lak tho bang' matatu mane giwuothogo mako mach kamoro ni Nyakegogi e wang' apaya ma Kisii ka ochomo Kilgoris kaluwore kod dereba mar matatu no Henry Nyambega. Nyamburko no ne okonyiso ranyisi moro amora mar bedo gi ng'ikruok e seche mane giwuok e boma ma Kisii kar sa 12 mar okinyi. Jowuoth ka moting'o nyithindo madhi sikul ne otony. Apisa mag obila osechako timo nonro e masirano ka chakla ne giywayo nyaka e paro obila ma Itumbe. Kamari naitwa Itumbe junction ya Gegogi Secondary School. Nilikuwa na mwanafunzi ambaye anasoma huko, nikamdrop hapo. After tukaendelea safari. After 50 meters gari ikaanza kutoa moshi ndani ya gari. Na abiria walikuwa ndani, hiyo moshi kasidi wakaanza kukohoa sasa. Nikaweka gari kando. Alafu nikaambia kondakta akafungua mlango akashukisha abiria wote. Ili kuangalia ni shida gani imetokea. Abiria vile walienda hivi, kondakta akafungua kiti, tukaangalia battery iko sawa, lakini moto ilikuwa inatoka chini ya engine, ndio ikatoka vile alikufungua hiyo kiti, moto sasa ikatapaka ndani ya gari kiosima, gari ikaanza kuwaka hivyo hivyo. Mimi niliamshwa kutoka kwa kitanda ati gari yako imechomeka mahali. Nikaamuka hivi bila kuongea chochote, nikakimbia mpaka mahali nilisikia ilichomekea. Alafu nikafika huko nikapata imeungua imeisha yote. Wenye walikuwa wako ni driver wangu na conductor. Lakini hakuna mwenye aliumia huko ndani. Thuolo marwa mar dhi yweyo mokwongo nyaka Ramogi weche manyien mag rameny piny chopo gie sani. Kata kamano wan gi mathoth ma pod wado wamenyo ni kaka na kwai motelo ni mondo mindiknwa kendo nyiswa ni to gin mage ma ineno ka ochopo ni yo makare kendo minyalo gole pachi kokalo e namba mar SMS ma en 33600. Ano ka umedo ndiko ka ndiji 3 jamta Udawasi boda wacho ni Ramogi morgo kendo chenro pok nobaya kata matin. Kamana nyakom kete Ramogi TV. Aneno malera ma Collins Ombok kawuok Riat Migori. Erokamano. Morris Juma Ogada janyahera in bende wacho ni ang'o motimore ma jo-DM osechako mana koro wito ngimagi. Aparo ni en mana chenro mar Nyasaye nikech iwacho ni masira kindaki. Morris Juma Ogada erokamano nyakom kete Ramogi ka iorona ote mari. Aneni malera ahinya bati mano jamta Udawasi boda. Erokamano Bishop Okoth Koyo Wudi Nyasaga in bende wacho ni neno Ramogi TV kendo weche manyien molo ni yo makare. Nyako Ramogi tielo mar ariyo bang' ka waseduogo bang' yweyo ni wan gi weche mamoko manyien mag rameny piny kasto bang'e wabiro bedo gi twak marwa kaka naseng'isi motelo ni wadhi bedo kae gi Dr. John Oluoch ma owuok ka Kups en duol ma chiwo thuolo ne jopuonjre mondo mi oyang kit tiegruok ma gidhi kawo ka gidhi e mbalariany kata kuonde tiegruok mamoko madiere. Okaw yweyo ka waduogo wan gi mathoth e rameny piny.
Oh, niaje? Ni kama unashangaa kwa nini naangalia simu with so much focus, eh? Usishangae sana. Nimekuwa ndani ya story kabisa. Ni kama ile hali ya juzi. Ni kama nilikuwa hapo iki happen. And when this new market was being opened, ni kama nilikuwa hapo tu. Hata vile local tourists walipata special rate at the coast, I was there. And when this new road was being commissioned, I was right there. Na hata wewe, unaweza kuwa ndani ya story, wherever you are. Just download Citizen Digital. Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Wadhialo achiel marwa kaka jo Kenya. Tich adek tarik 1 dwe mar auchiel higa 2022, jatend piny Uhuru Kenyatta dhi telo ne jo Kenya e hingo nyasi mar higni 59 mar Madaraka. Luw chenro ni achiel kachiel kowuok e pap mar Uhuru Gardens chakre saa 4 mar okinyi. Mana e Ramogi TV kod Citizen Digital. Collect fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20k na permanent disability cover ya 100k kwa 5 bob pekee. Dial *236# today to start using ViewPay cashless. Machiegni kende tielo mar ariyo mar rameny piny Kenya kod piny Netherlands koro oseketo winjruok makende mabiro jiwo uso mag maua, olemo kod alode ma Kenya nyayo ne pinyno. Jotend johala mawuok e pinje ariyogo ne ochuoyo kokgi ogirimiti mayango kaka mwandu mawuok e puothego ibiro chwal kokalo e yore mag meli, kama koro nitiere geno ni jopur biro yudo chiro malach mar uso mwandugo. Edwin Okoth ne kod ler mar wachno. Winjruok mane otime kind riwruok makelo kanyakla jopur kod johala ma uso maua e pinje maoko to gi piny Netherlands koro geto yaro yore ma mwanduno iterogo e pinje maoko kaka tiyo kod meli. Jametre mar piny Netherlands Martin Brower kod jatatije riwruok jous maua e pacho kata Kenya Flower Council Clement Tulezi ne opoyo okang' ma kamano ka giwacho ni cham moko bende makethore piyo koro ibiro usi e nengo man piny nikech meli ting'ogi mang'eny kendo e nengo mapiny ka opim kod yore mag ndege ma ithoro ting' godo mwandugo ma bende sani koro nigi nok. You know, the larger ones are able to lock in their capacity and they are able to continue exporting, but the smaller exporters still have a challenge. As I said, we still have a challenge or a gap of about 1,500 tons at the moment. Sea freight is coming in, and if it works, then we think that we should be able to get to those numbers. At the moment, we are at about 3,800 tons in terms of demand every week. We are still short of that because most airlines have not gone back, put all their vessels in the air. They are not able to give us the capacity that we need. We are looking at other solutions, and that is why we are bringing in sea freight. Maua, alode kod olemo gin gik makethore piyo. Omiyo winjruok makamano bende ne ojiwo yore manyasani manyalo nego ni mwandugo kethre. Kaka achiel kuom yore mag bero ohalano, apisi dhi yaw e boma ma Nairobi mabiro tayo chenro mag uso mwandu mawuok e puothe ma pacho kago nyaka e piny mar Netherlands. Kenya is the world's second, among the developing countries, we are the second largest exporters of flowers after Colombia. And that's because we are only 4 countries around the equator, which affords us an excellent climate condition to do that. The government is committed to engage with stakeholders on how to improve on freight issues to ensure that their produce can get to the market within the right time, in the right framework, and also ensuring that their impact globally is great and sustainable. Winjruok makamano bende wachore ni biro bang' johala bedo kod pek kaluwore kod tin mar ndeke manyalo ting'o mwanduno kama johala matindo tindo osebet ka leo kod maua ma onego use pinje maoko. Ideally, we would want to have more airlines coming in, foreign airlines coming in and supporting our business. But we have to appreciate that Kenya Airways remains our national carrier, and we have to continue supporting it. So it's a lobbying process. We believe that with the gains that we have made, with allowing Ethiopia Airlines to come in when we really need it, we can build on to that
in the future when we actually need this for them to continue to be given more space to come in. Netherlands en achiel kuom pinje ma Kenya timo godo ohala. Ma mwandu ma Kenya uso e pinyno kaka majan chai, olemo kod alode kelo omenda mang'eny maloyo mwandu ma Kenya nyiewo koa e pinyno kaka modhi kod masinde mag tudruok. Edwin Okoth, Ramogi TV, Nairobi. Niaje, unajua juzi nilisikia kuna politician fulani alisema kitu controversial sana, lakini si unajua vile watu saa zingine upenda kuongeza chumvi kwa story. Mimi nilikuwa nataka kujionea mwenyewe nisidanganywe. So ngoja kiasi. Yes, sasa mimi sikungoja kuambiwa. Nilipata the full story hapa kwa simu yangu kupitia app ya Citizen Digital. Hata wewe unaweza pata hii app pia. Unataka nikuoneshe? Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Insecticide aerosols gin yedhe mag nego chwarni kod kute mamoko manigi teko mang'eny mokalo. Williams, mondo yud wenda ni kaka skiza team mari B*860* *418#. Pare niya, Ramogi TV ene ot mar jower duto. Introducing a new way to earn cash every time you buy airtime. Simply dial *487*2#. Buy airtime, pay for electricity or water bills for you or someone else, and get paid papo hapo. Usinunue airtime na tokens bure bure tu. Earn instantly with *487*2#. Dial *487*2# now. Machiegni weche mag Kenya kwa Ramogi bang' tugo e counties ma Kakamega kod Nairobi. Gikone to county ma Mombasa bende noyudo thuolo mar bago tuke mag catchball ka ikruok iketo ne tuke mabiro timore e piny mar Romania. Tim mar yawuoyi mar Umoja mawuok e county ma Nairobi nobedo joloch bang' loyo tim mar Mombasa sets 2-1. Mombasa noyudo loch e set mokwongo points 25-19 ka Umoja noyudo loch e set mar 2 points 25-22. E set mar adek Umoja notiyo koda lony margi kendo yudo loch points 25-21. E kidieny mar Wakeini tim mar Mombasa noyudo loch bang' loyo timbe 2 mag Babadogo kaachiel kod Umoja e tugo mane oketi e group. Ma en tugo ma pod wendo e kind johera mag tuke pachoka. Kata kamano, riwruok matayo tuke gi osebedo kod tuke modhuro ka lig maduong' bende osechaki. Tumetoka Nairobi, tuna tournament ingine Kampala. Wanadada wetu walikuwa na tournament Israel, walienda siku 9. Mwaka huu pia tunaangalia tuna tournament Romania. That is why tuko kwa hizi preparations za hizi game za leo. Luckily enough, in Africa we are, I think, the first country to introduce hii game. Kuna country kama Uganda iliintroduciwa, kuna South Africa iliintroduciwa, kuna Ghana pia iliintroduciwa. But so far kwa preparations vizuri, I think in Africa we are the best team so far.
Kidieny mokwongo mar weche manyien mag rameny piny nyako Ramogi chopo e giko margi gi kanyo nikech wan gi mathoth e tielo mar ariyo. Kata kamano, erokamano kuom keto Ramogi TV e rameny piny kama wakilni weche mopogore opogore mathoth ahinya motenore koda mago ma wakilo sani biro chopo ni koromo saa 3 e wang'e weche manyien mag oimore. Omiyo kik idhi mabor med kete e Ramogi TV kinde duto nyako Ramogi. Kaka naseng'isi, wadhi bedo gi twak maradhai ahinya ma bende jalony e weche mag ng'iyo kaka iketo jopuonjre e yore mag yiero kuonde mag nyalo dhi tiegore kod kit tiegruok mag dhi kawe kuonde mag tiegruok kama oting'o mbalariany kod kuonde tiegruok madiere kata colleges. Nyako Ramogi wan kode kae kawuono Dr. John Oluoch. Odhi keto wa e ler kendo odhi medo puonji in kaka janyuol ma samoro japuonjre manigi nyathi kata japuonjre ma dwani mondo mi odhi e kar tiegruok moro amora e pacho kae kinde ni makoro KUPS oyawo thuolo mondo mi jopuonjre mancho timo penj mar klas 12 KCSE mondo ong'e ni to owinjo bed ni giyiero tiegruok machalo nade. Kuom thuolo no duto, jaloko marwa obedo Elizabeth Otieno. An nyinga George Bati waro mokede tielo mar ariyo mar rameny piny. Gik masiko timore ngimane miyo bedo gi penjo mang'eny. An anyalo timo ni gima rach ahinya thapki. Nono nyalo bedo jasiki maduong'. Kabe onyalo bedo gi mor e ngimane. To hera ma en go kuom joode miyo otemo umogi gi yore te. Ing'e ni kawuono thapki ochako miyi ngima machielo. Akwayi ni ikonywa wate. Thapki wuok tich nyaka ngeso saa 2:15 e Ramogi TV. Niaje, unajua juzi nilisikia kuna politician fulani alisema kitu controversial sana, lakini si unajua vile watu saa zingine upenda kuongeza chumvi kwa story. Mimi nilikuwa nataka kujionea mwenyewe nisidanganywe. So ngoja kiasi. Yes, sasa mimi sikungoja kuambiwa. Nilipata the full story hapa kwa simu yangu kupitia app ya Citizen Digital. Hata wewe unaweza pata hii app pia. Unataka nikuoneshe? Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Other insecticides are made of synthetic toxins that are extremely harmful to your body. Bolt is primarily made from natural pyrethrum, which means it's not harmful to your body and is safe to use in your home. Bolt, safe for you, deadly on doo-doos. Lek kod chenro mar bedo gi dalani mi thuolo mar kawo hola kendo chulo mos. Making and receiving payments has never been this easy. Introducing ViewPay Cashless. Unaweza collect fare bila hassle ukitumia ViewPay Cashless till number or taking a boda. ViewPay Cashless itakusort. Tembelea ViewPay Cashless agent karibu nawe to withdraw. Dial *236# today to start using ViewPay Cashless. Chieng' nyasi mar Madaraka, tarik 1 dwe mar 6 higa 2022. Odhi bedo rakruok e kind timbe ariyo madongo kendo machon mag adhula e piny Kenya. Gor Mahia biro rakore gi AFC Leopards. Achiel kachiel kochako saa 9 koa Nyayo Stadium. Yud lendo ni achiel kachiel kokalo e Ramogi TV, Citizen Digital, Ramogi FM kod View Sasa. Powered by Shabiki.com.
Radio Ramogi, Kartun Jaluo. Radio Ramogi. Gik masiko timore ngimane miyo bedo gi penjo mang'eny. Anyalo timo ni gima rach ahinya thapki. Nono nyalo bedo jasiki maduong'. Kabe onyalo bedo gi mor e ngimane. To hera ma en go kuom joode miyo temo umogi gi yore te. Ing'e ni kawuono thapki ochako miyi ngima machielo. Akwayi ni ikonywa wate. Thapki wuok tich nyaka ngeso saa 2:15 e Ramogi TV. Ramogi ma en rameny piny. Rameny piny e tielo mar ariyo bang' yudo weche manyien adimba mag rameny piny midhiambo ma kawuono. Wadonje thuolo mar twak. En twak mar puonjruok nikech wacho ni odwa mar Ramogi TV ka en ot mar goyo mbaka makelo dongruok gi konyruok ne oganda Luo. Kopo ni kwanyo gimoro achiel kata ariyo manyalo kelo ne lokruok. Kawuono ni nyakwa Ramogi nyithindo nyocha notimo penj mar klas 12 KCSE kendo duoko margi nowuok. Bang' timo penj ni jopuonjre gombo mondo chop lek margi mar somo e kuonde tiegruok mopogore opogore kaachiel kod mbalariany bende. To gin ang'o mowinjo bed ni ging'eyo e kinde ma giyiero tiegruok ma gidhi kawe mbalariany kata e kuonde tiegruok ma koma diere miluongo ni tertiary colleges mago ma giyude tiegruok. Nyakwa Ramogi kawuono ni wayudo thuolo mar bedo gi apisa ma ochung' ne keto chenro mag jopuonjre kaka yiero tiegruok ma gidhi kawe mbalariany kata kuonde tiegruok madiere miluongo ni tertiary colleges. Nyakwa Ramogi wan kode ka Dr. John Oluoch mawuok e duol mar KUPS e dhongere iluongo ni Kenya University and Colleges Central Placement Services, manyiso ni en kama iyiero kata miyo jopuonjre thuolo mar yiero course kata tiegruok ma gidwa dhi kawe mbalariany gi kuonde tiegruok mamoko, to kendo miyo gi yot e ketogi e kuonde tiegruok mopogore opogore pacho. Nyakwa Ramogi en twak maradai. San ma wawuoyni KUPS oyawo thuolo margi ne jotiegruok mondo mi ochako ng'iyane jopuonjre manchane oseyiero motelo gi ng'iyane ka bende duoko mancha giyudo mar KCSE oketogi e rang'iny mar yudo courses mane giyiero motelo, koso gin gi thuolo mar loko kendo pachgi mar kawo yore mamoko mag tiegruok. Mane momiyo wan kaendi kod Dr. John Oluoch. Amosi ni misawa daktari kendo machiegni Ramogi TV. Abinda amosi ni oimore ahinya. Erokamano nya machiegni kendo kawi thuolo mar moso nyikwa Ramogi Ajwang' makoro neni thuolo mokwongo Ramogi TV mondo in bende iwuoye kodgi yangri negi ka ging'eyo ni to Dr. John Oluoch mawuoyo kawuono ni endi en ng'ama chalo nade, lony mare, ang'o momiyo nyaka ne waluonge en owuon e twak machalo kod ma kawuono. Erokamano, kaka isewachono, an John Oluoch, an director mochung' ne placement to gi career development Kenya Universities and Colleges Central Placement Service ma jomoko luongo ni KUPS. Koro KUPS ka tijwa maduong' en nyithindo motimo klas 12 wapuonjogi kaka ginyalo yiero courses ma gitimo e universities, e colleges, e technical institutions to gi kuonde mamoko mag tiegruok mar sirikal mane ministries mag sirikal. Kamano. Erokamano ahinya. Wan gi kuonde tiegruok mopogore opogore. Ok inyalo ng'ise joma nenowa ma oting'o jonyuol, jopuonj, jopuonjre kod oganda jo Kenya mamoko ahinya nyikwa Ramogi Ajwang' ni to kuonde tiegruok gi gin mage ma KUPS yiero ni jopuonjre. Dibed ni gin mana mag piny owacho kende koso kata mana mag ji giwegi? Nitiere kuonde tiegruok mathoth bende mag ji giwegi kata universities mag ji giwegi ma bende wan go e piny Kenya ka. Kamano. Koro kuonde tiegruok nitiere mopogore opogore. Mokwongo wan gi universities. Universities ma wan godo Kenya ka gin 70. 39 gin mag sirikal. 31 gin private kaka iwachono. Koro universities 70 gi wa tere nyithindo,
watimonegi placement. To kendo nitiere technical training institutes bende mag sirikal mane ministry mar education the directorate miluongo ni TVET. Gin bende gin 192 gibende watere nyithindo mag sirikal. To nitiere kendo teacher training colleges kata TTCs. TTCs ma opog diriyo. Nitiere ma train jopuonj primary to gi ma train jopuonj secondary. Ma train jopuonj secondary gin 3: Lugari TTC, Kibabii TTC to gi Kagumo TTC. Mago bende watere nyithindo. To 32 mag TTCs gin gi train jopuonj primary. Machon niluongo ni P1 cha. To nokethi koro tinde sirikal noloko iluongo ni diploma in primary teacher education. To gi diploma in early childhood development education. Ano ECD. ECD. Gin itimo gi TTCs. Kae to kendo e sirikal ka ministries mag sirikal gi te gibede gin gi colleges mopogore. Kikawo kata mana ministry mar treasury. Gin gi Kenya School of Monetary Studies. To gi mamoko. Kikawo ministry of transport gin gi Railway Training Institute. Gin gi Bandari Academy Mombasa, moro be igero Kisumu, bende gi mamoko. Kikawo ministry of agriculture gin gi Bukura Agricultural Training Institute to gi mamoko. Koro ministries te mag sirikal bende nigi colleges kata mana Ministry of Water ndiye Kenya Water Institute KEWI. Koro ministries mag sirikal gi te bende what place ye nyithindo. Koro mae kaka itime nyithindo madhi university timo degree wa place gi mondo gitim degree to nitie universities moko mwa place mondo tim diploma. To nyithindo madhi institutions mamoko gi TVET institutions mamoko gi gin gitimo diploma, gitimo certificate, gitimo craft, gitimo artisan. Koro mano e kabind placement mwatimo ne nyithindo mag Kenya ka. Under support mar sirikal mar Kenya. Kamano. Jopuonjre mathoth tra jonyuol samoro kuom gimokerot sama koro chopo sama nyathi dwaro yiero nikech ka wang'iyo nyithindo ma Kenya kata kaka in jal mosebedo ka luore machiegni gi weche mag somo gi. Ibiro ni samoro nyithindo dwaro kos nikech noneno ka ng'ato timo kata nerge moro kata waigi moro nonyise ni wuodo mera kikalo penj kama to koro in adwa ni dhi tim na gini. Gik machalo kod magi eki ere kaka uyudo pek samoro e nyiso nyithindo ni mae gima owinjo bed ni timo kaluwore gi grade mari kod kaka samoro itime e school. Mano iluongo ni career development kata career guidance. Nikech adier kaka iwacho no nitie kata mana jonyuol en owuon ema nodwa ni mondo dhi otim gimoro nodwa bedo lawyer to kodhi obedo lawyer. Koro dwa ni mondo nyathini obed ne lawyer mano winjo bed cha. Kata nodwa bedo engineer kata daktari whatever. Koro en gino noko manage bedo. Koro dwa ni nyathine otim gima en mano dwaro notim to noko timo. Bende kaka iwacho no kata jomodak e society e jamii kamano. Koro career guidance watimo. Kendo watime e yore mopogore. Mokwongo watimo career guidance na nyithindo gi e school sama gini e form 2. Nikech sama gini e form 2 cha gikawo subjects ka koro gidhi e form 3 to gi form 4. Ma gidhi timo gichalo kaka jomo specialize e subjects go. Kae to sechego wamiyo gi career guidance mondo ging'e ni to gik madwa na dhi atime katieko school ka koro adhi e college. Subjects mage madwarore to gin ang'o gini mantie nikech courses be nitie mang'eny. Koro watimo negi e form 2. Ka gichak gichopo e form 4 bende watimo negi mano koro watimo negi mana mang'eny nikech koro gichomore gitimo penj mar KCSE mar class 12. Be wachak watimo negi career guidance no mang'eny mondo wayaw wigi kendo wayaw pachgi ging'e gik mantiere. Kae to jopuonj bende school ka school nitie japuonj mochung'ne career guidance miluongo ni career guidance teacher. Gibende wan gi chenro mwamiyogi mondo ka giwuoyo gi nyithindo gi nikech wan wanyalo bedo gi nyithindo go mana kata didek kende tam to gin gi nyithindo gi pile gin ma gipuonjo gi ging'eyo gi kaka gi behave subjects ma gihero kaka gi perform gi jopuonj gi ong'eyo gi. Koro wan bende gi chenro mar miyo career support ne jopuonj ma career guidance. Kae to e school agent marwa kaka KUPS en principal mar the school. Koro principal ni be wan gi chenro ma gibe nyakwa kod gi gik mantie
mondo mi ka giwuoyo gi nyithindo kata ka gi guide jopuonjgi to gibe ging'eyo gik mantiere. Koro mano e kaka wachiwo gimiluongo ni career guidance ne nyithindo gi jopuonj to gi principals mag schools. Ramogi en mana chakruok mar twak marwa gi Dr. John Oluoch mar KUPS. Ramogi ochung' ne ng'iyo kendo ng'ado rieko ne jopuonjre e kidienje mopogore opogore sama gidwani mondo mi gikaw yo kata giluw yo moro moriere mar tiegruok manyalo konyogi e chopo lek margi. To bende ong'ado rieko yore mag tiegruok mowinjo bed ni japuonjre kawo. En twak manimba ahinya. Samoro in gi penjo, idwani mondo mi penj kapok jalony owuok. SMS line marwa en 23600 ka in japuonjre kata in janyuol kata ng'at marito nyathi ma samoro koro sani winjo bed ni dhi e kar tiegruok moro amora, inyalo bedo gi thuolo mar penjo. Ndikna ote mari machuok e namba 23600. Wadhi nyime e Ramogi TV. Kinde moko chon samoro ne bedo mayot kaluwore kod kaka japuonjre otimo gi samoro mbalariany kata college modwani mondo dhiye. Ma ne timore ni yudo ka samoro mbalariany kuom ranyisi Nairobi nong'ere ni en nitiere somo moko ma kidwa timo mondo mi ibed ng'at ma wiye koro waya ka koro chieng' moro yudo tich to koro ng'ama riek kabisa ni dhi university moro kata kar tiegruok moro. Mana kaka iwacho ni mondo ni bed japuonj ma puonjo sikunde mag sekondar nyaka idhi mana Kibabi kata kuonde mamoko moyienegi mar timo mano mar diploma. Kani dwa timo samoro course mar dwa bedo japuonj to dwa timo degree, ne nitiere sikunde moko samoro kuom ranyisi KU manong'ere ahinya kata Moi manong'ere ahinya gi course machal kamano. Nairobi University kani dwa timo gik machalo kaka engineering, kani dwa timo weche mag pur ne en Egerton. Ang'o manobetie momiyo sani samoro kidhi kata mana e mbalariany oket listi mararie mag courses ma ji timo ma samoro kata samoro jopuonj ma gionge malong'o. Dipo ni hero pesa ema koro donje kuonde mag tiegruok koso en ang'o kung'iyogi kendo ng'ado rieko ne jopuonjre? Okine ka king'iyo kaka universities kata mbalariany osebedo e Kenya ka. Ne wachako mana gachiel higa 71 University of Nairobi. Bang'e no Moi obiro, bang'e Kenyatta obiro, bang'e Egerton obiro, kae to Budho to Maseno obiro. Universities moluongo ni Big 5 kata Big 6. To kaka kit ngima medo dhi, ji be medo nyuol, dwaro mar somo bende medore. Sirikal nokelo universities mang'eny. Emomiyo sani koro tinde wan kodgi mag sirikal 39 mawacho ka, to gi ma private bende, churches gi joma moko. Koro universities gi kaka gin kata mbalariany gi kaka gin te onge ma sani iwacho ni ber molo moro, nikech mondo mi oyaw mbalariany gi chike mowinjo go kenge manyaka to kal kowuok e Commission for University Education macheko ni to curriculum mane ma jogi dwa puonjo, to jomage ma dwa puonjo gi joma dwa puonjo gi to qualification margi ngadho margi chalo nade. To nyithindo midwa kel mondo somgi gito owinjo bende alama mane ma giyudo mondo mi gibed ni ginyalo bedo admitted program. To program midwa puonjni facilities mage manitiere en list marabora kaka iwachono ma nyaka ng'i achiel kachiel ma koponi university no kalo kore ka sirikal through Commission for University Education puodhe ni koro inyalo admit students e program Koro samo wantie sani university mora mora miwinj ni e Kenya ka momi license bondo operate Kenya ka en giromre, onge maber molo wadgi, be onge marach, be onge matin molo wadgi. Nyithindo ema moko nyalo bedo go mang'eny molo moro, to gin gichalre, standard ma gipuonjo chalre. Emomiyo sirikal omiyogi kibali mar operate Kenya ka. Kamano. Samoro ji moko penjore ni ang'o momiyo kuom ranyisi kane ng'iyo weche mag kata mana maritime, weche mag dhowedhe kata nembegi. Ang'o miyo ok ne kaw matir kata mana TUM, Technical University ma Mombasa cha, nikech ochiegni gi dho nam, Maseno manitiere Kisumu, kata Rongo University manitiere Rongo e kaunti ma Migori, nikech gichiegni gi nam. Mondo mi koro kar tiegruok mag maritime migero Kisumu ni kata manitiere mar Kenya Ferry samoro manitiere Mombasa koja kata KPA. Koro nyithindo gi nyalo bedo gi yot
sumo riekni moko ma koro iluongo ni technical knowledge ma koro biro konyogi kapono ni chieng' moro giwuok e tiegruok nang'o okawo samoro tiegruok ma kama oter Garissa University manitiere malo kucho ma mondo ng'ato ang' chope dho wath kata dho nam kata e pi moro maduong' iyudo ka samoro kawo thuolo mar arieya. Yes. Well, universities ingeni loso curriculum kata gima gidwa puonjo kargi kanyo. To kapok gilose to gibe gitim assessment ni to society makane gidwa rango. Koro ibro yero kaka iwachono, ibro yudo universities moko nitie me dho nembe, ginyalo loso programs malure gi weche mag nembe kata weche mag fisheries. Inyalo universities moko nitie kuonde agriculture, ginyalo loso programs madhi gi mago kamano. Moko bende ni e town ka nyalo loso programs madhi gi weche mag wala kata weche mag engineering kamano. Koro kapok giloso program no, to gibende gitimo research ma ging'eni to chiro wachang'o, to nyithindo gi dhiwuok kanye. To ing'eni university oken institution ma village. Yes. University en institution ma international. Koro giloso programs ma bende nikech kata mana students mawuok e pinje moko bende bire universities wagieki ma Kenya kagi gisomo kaeto gidok. Koro ena ni university nyaka ang' bede gweng' moro kata county moro, lakini gima ging'iyo mbele en ni mondo gibed universities ma international nikech ok gi compete kigine Kenya ka, gi compete gi universities temne Kenya ka. I mean mane piny mangima. Yeah. Ng'ato chieng' moro nego mbaka kamoro ni samoro tinende ni tiegruok mar university kaluwore gi kwan mamalo mag jopuonjre madhiya kaka ni wacho ni samoro moro nyalo bedo gi kwan mamalo ahinya mag jopuonjre. Kong'i gi mwandu kata gik madwarore mag tiegruok kuom thuolo mar tiegruok ma japuonjre ni e university kata lai mar tiegruok ma japuonjre dwa kawo. Iyudo ka samoro jopuonjre koro thoth ma oingo gik manitiere miluongo ni facilities. Ng'ato ne samoro wacho ni samoro king'iyo nyithindo samoro motimo kata diploma to koro gin nie rang'iny mamalo ahinya kuom ng'eyo margi moloyo kata samoro jowetegi modhi university mani gi jopuonjre mathoth ahinya ma samoro inyalo yudo ka japuonjre otiyo kata mana higni 2 pok nodonjo kata mana e practical class. Gik machalo kamagi ere kaka inyalo konygi e kinde ma jopuonjre koro ni kod siso mar donjo e kuonde tiegruok machal kama. Ok mana university kende, kata kuonde tiegruok moko bende madiere ma samoro jopuonjre nyalo bet ni ng'eny. Mano iwuoyo kaluwore gi namba ma nyithindo. Yes. To gi resources mantiere. Yes. Koro ing'e ni Commission mar University Education miluongo ni Q. Tijgi maduong' en quality assurance. Ka universities dwaro nyithindo to gioro kwayogi ne wan. Yes. Kenya Universities Colleges Central Placement Service. Ka giseoro kwayo gikone ya BCom wadwaro nyithindo 30. Medicine wadwaro nyithindo 100. Kamano. Gioro kwayo te universities gi te oro kwayo ne wan. Kaeto wang'iyo, kwaseng'iyo to waoro ne Commission mar University Education. Wakono gini Moi University wacho ni gidwaro nyithindo 800 Bachelor of Education Arts. Rongo University dwaro nyithindo 400 e journalism. Ma kama kuom gigo 70 go te. Unu wacho nang'o? Kaeto gibedo gi assessment margi. Nikech gidhi universities gi ma gicheki to the ground. Gimora mora ma idwaro mondo mikosno opuonji. Gicheko ma gi make sure ni gino nitiere. Koro ka waseoro negi kwayo ni to